ti makisumu in bende karwa ketwa kata kadu ketwa in bende ang'ise ne itema nego nyong'ong ni to en kit lal maromo nade ahinya to in mani yudo in kaka jala manitiere ohala mano mar chiemo tiwacho kanyo na diera ji to ong'eyo ni otende moko matindo tindogi ji ohero chiemo ma fresh ahinya nitedo odiochieng' no to chiemo noko usore nitimo nang'o kachiel kod jogo mindike tich Caroline. Erokamano mokwongo lal mane wayudo ne en atamalo 80. Chiemo nodong'. Chiemo kosedong' to mane kaka ilal. Jotich ma an godo ne chuno ni nyaka ne ging'e ni situation ne tek. Koro ne chuno gi ni mondo mi gijipanga ng'ato ka ng'ato ne kaka dhi. Nikech chiemo kosedong' kamano to koro onge giminyalo timo, en gimosedhi. Koro ng'anyo ok en gima ber ahinya. Okelo lal mang'eny ne johala. Kamano. Odiochieng' no koro kaluwore ni odiochieng' no ero niseyudo lal chiemo manitedo seche moko nyalo bedo ni ang'e ni jogo manitiere kod ohelni matindo kaka mari mano mar uso chiemo nyalo bedo ni seche moko inyalo kata kawo gimoro e chiro kacha tiwacho ni ang' ichul bang'e mago to idil godo e yo machalo nade ahinya to e kinde manitiere ng'anyo kaluwore ni odiochieng' machielo to onego bed ni koro itedo chiemo ma fresh kendo Caroline kapod antiere kuomi. Ne chuno ni nyaka wamany pesa kendo oko. Kaka an ne chuno ni nyaka dhi e hola. Mondo mi ayud kaka nyalo kelo chiemo ma fresh kendo nyaka ayud kaka nyalo chulo gopena. Ting' matek ok oyot nikech mondo mi chak ichul hola cha ok en gima yot. Koro chuno ni risk mondo mi ngima odhi mbele. Koro ogima tek ahinya ne johala matindo sana johala machal kodwa jotel jok maloko andaswekra ok en gima yot ne johala gi maandamano okelo tich matek kendo okelo lal mang'eny ahinya omiyo ngima wadok chien okinyi gotieno nikech ber mwayudo ka ng'anyo biro onge en lal. To hola makamago Caroline hola makamago iwacho kanyo ni koro chuno mar mondo mi ukaw hola makamano kusekawere kaka iduoko gi nikech ero chieng' ma owinjo be ni seche moko nitiere kod geno ni bobedo kiuse yo makare to kiuso ng'anyo timore jonyiepo kochopo e chuny boma idhi kaw hola I medo godo stock mari kanyo ere kaka ineno ni hola makama ichulo mar mondo mi ohala mari omed dhi mbele kendo imeda sustain godo kata imeda neno ni itayo godo familia mari kachiel kod ineyo makare hola no kisekawe to koro ichule yo machal ten ohala mi seche moko ikawe bengi ko seche moko ikawa kawa ir ng'at ming'eyo to ibo bedo kiduoke e yo machalo nade Caroline. Rokamano en hola mikawe groups. Nikech bank ok inyal dhi ma jo bank clear imiyud pesa yo mapiyo. Koro chuno ni dhi e grubi ikaw hola. Kendo wachulo mos wachulo matin. Ka mondo miyud kaka ngima de dhi mbele nikech ka ok ikawe to onge kamane kaka ngima ni orumo. Akeka Recho